Jaloso e lo piny owacho Isaac Mwaura osingo madhiro mondo mi od bura okal paro mar chik marito ratiro mag jogo manigi ng'ol e pachoka mabiro konyo e ting'o malo chal mar ngimagi. Parono ka od bura okale mobedo chik, Mwaura wacho ni biro miyo jonyuol manigi nyithindo manigi ng'ol ok chul osuru. Omedo ni jonyuol manigi nyithindo ma ong'ol nigi ting' maduong' ahinya mar pidho kod rito nyithindogo, kendo winjo kik gichul osuru ma ing'ado wi osara dwe ka dwe kata pei. Koloso e od thieth ma Meori Rangers e kaunti ma Murang'a e kinde mane otelo ni chiwo gige konyruok, nowacho ni chenro ma kamano ni e twak kendo biro chopo kare. Children who have disability. Kila mwaka tunazunguka tukisaidia wale ambao wasiojiweza, tunawapatia vifaa. Kwa mfano kama ulemavu wako ni kukosa kutembea vizuri, kukosa kuongea, basi kama kaunti ya Murang'a tunakushikilia. Na basi kwa hivyo niseme wale ambao mumekuja leo tutamshikilia. Wale ambao wako katika orodha, kila mtu atapewa wheelchair. Na kile chama ambacho tutafanya kwanza ni ile sheria ambayo imekaa bungeni ya watu walemavu, lazima ipite katika kipindi hiki cha bunge ili iweze kuwa inasaidia sisi. Katika hii sheria, ile mambo ya tax exemption kwa wale watoto ambao wako na autism, tunapendekeza wazazi wao pia